Janeno mar Lolwe TV, agero ni Joma maber kumora mara maintie, ma en Ngeso machielo, arwaki ni machiegni cheno niendi mar Ngima Mwandu. Luonga ni Ruth Ochungo, wago mbaka kotenore koda tuo niendi mar prostate cancer. Ka achiel gi jalony studio kaendi, omiyo kumora mara maintie, ywari machiegni, mondo mi wawinj puonjruok kaka wanyalo geng'o tuo ni, kendo ka dipo ni osemaki, kaka inyalo tim. Machiegni studio jalony. Ero kamana ahinya. Koro nyiswa nyingi gi kama iwuoke. Okay. Yeah. Koro an iluonga ni Richard Lando. Ana clinical officer masani tiyo kod Tumaini la Maisha. Tumaini la Maisha nitie Jaramogi Oginga Odinga General Hospital, Teaching and Referral Hospital. Wayudore Hospice Plaza, room 22. Aje kwa chani wuok Tumaini la Maisha. Tumaini la Maisha kaendi utimi ang'o kotenore koda tuo niendi mar prostate cancer. Kamana ahinya. Mano penjo maber kabisa. Tumaini la Maisha watimo tije mang'eny. Mokwongo wa create awareness kuom tuo mar cancer. Kendo mar ariyo watimo puonj e galamoro kata e community kuom creating awareness kod tuo mar cancer. Kuom kelo ng'eyo kalore ni tuo ni. Kelo ng'eyo kuom tuo mar cancer. E Tumaini la Maisha karka eri wadir kod cases meke hospice mabiro nwa wamanage gi kod kaben killers to refer to the hospital. Yacho hospice. Hospice. Kanyo samoro janeno malo ti ng'eni wuoye ang'o, umanage ang'o. Koro kar hospice en kar ka wadir kod tuoche mopogore opogore, gin joma osebedo diagnosed to yun gin kod tuoche moko ma onge thieth. Koro wan gima watimo kar kanyero wamedo meyo quality mar life mar gi obed maber. Kechi ng'ama osebedo gi tuo mar cancer gin kod rem, wamiyo gi yath manyalo kweyo negi rem, watimo negi hocho makende mopogore opogore. Wadil kod holistic care matiende ni counseling, hocho, main hocho, to kod the spiritual perspective. Weche mag chuny gi endi. Chuny gi endi. Keto ng'ato machiegni gi wach Nyasaye. Gi wach Nyasaye, keto ng'ato ka tuo, to chunye nitie mabor. Odwaro ng'ama nyalo timo ne hocho makende mondo ng'ise yo maber kako nyalo kopa kod tuo. To waloso kod family, ok waloso kod jatuo kende, nikech en management oriwo nyaka group ma jodala mantie kod jatuo. Koro gibino watimo negi counseling to kaka ginyalo kopa kod tuo mar jatuo. Kaka ginyalo miyo jatuo arita makare seche go ema pod en gi tuo niendi. Wawuoyo tuo mar prostate cancer. Ok ang'e ni kaka jalony weche giki mag thieth. Tuo king'iyo tuo mar prostate cancer niendi. Wanyalo keto ni sani onya bedo namba dika ma indi kaluwore gi jogo ma samoro wito ngimagi. Tuo mar prostate waluongo ni adhola mar opiro. En tuo ma sana ohinya affect joma chuo. To affect joma chuo nitie higni ma ka ng'ato osechope ng'ama dichuo to chako bedo kod risk mar bedo kod prostate cancer. Research manotim kod nono manotim kod American Cancer Society nyiso wani sana higni 50 kar kanyero ka dhi mbele jogo nitie kod atamalo mamalo mar bedo kod cancer. To kendo nonro no nyiso wani Black Africans or Black Americans nitie kod risk mamalo kabisa mar bedo kod cancer. To koro ka koro waduoge koro kenjwa kar kae, to wayudo ni prostate cancer rank the second most highest cancer ma kuom joma chuo. Oneko ahinya. Koro mane mume wakaw ne atwa ni mondo wawuog oko to
to wane kaka wanyalo konyo galamoro kata ogandawa kuom geng'o tuoni, nikech kansa koyude chon tikonye maber, to koyude kodhi mbele ka stage no osedhi mbele to koro thiedhe bedo matek. Ana duki mana chien matin nje kacha kanyo ni Black Americans kata jo Afrika nitiere gata malo mamalo mar yudo tuoni endi. Pogruok mane ma nyalo bede kinde jogo ma gin jorotenge to gi jorochere momiyo keto ngima jarating gi bedo gi ranyisi risk mar bedo gi tuoni. Kwadok chien matin kuom gik manyalo kelo kansa del dhano, wadwa yudo ni genetic kaka nochwe dendwa nyalo keti risk. Koro wayudo ka jononro nyisowa ni the genetic nitie kode kaka kelo wabede risk. The genetics mar ng'ama black America or black or Africans bedo kod atamalo mar bedo kod kansa. Koro mane gima nyalo attribute. Ise wuoyo kanye age ma gini tuoni maka inya chakre higa 50. Yes. Kadhi mbele. Wachore ni kapo kichopo higa samoro kinya bedo gi tuoni koso binyalo yuda? Nitie kochakre higa 50 kadhi mbele in a general population nitie jok mantie kod risk mar bedo kod kansa. To wachakwa yudo kendo ni kuom nonro mwasetimo kata mwase somo kuonde mopogore opogore, nyiso ni ng'ato nyalo bedo no hike tin ne 50 lakini family history omiyo en kod risk factor mar bedo ganda nyuola mare omiyo en kod risk mar yudo kansa. Samoro wuon gi nitie kod kansa, or min gi nitie kod kansa, kata kwargi moro. Koro king'iyo line no tiduno obede risk, kata ka hike tin to obede risk. Moko bede biro because of lifestyle, ngima ma ji odak sani eri. Risk ngima ma ji odak sani eri nyalo keto ng'ato risk, kech ng'ato beta okotim exercise, orako okotim, omadho ndawa sasa, gik machalo kamano miyo ng'ato bede risk kabisa mar yudo kansa. Awinjo kapodi wuoyo mana kar ndawa kanyo. Ni kamera iti wuona gi janeno mane ni sani mondo mi nyise ni nitiere rach ma madho ndawa nyalo kelo kotenore kod tuoni endi mar kansa mar mama kudung joma chuo. Erokamano. Koro in janeno maneno ako kar kanyero kaluwore kod nonro mosetimore, osenyiswa ni nitie risk ma inyalo bede kod gik mitimo. Achiel kuomgi wayudo ni ndawa, to ndawa ni eri nitie substance mantie ndawa ma waluongo gi dho ngere ni carcinogens. Ka gidonjo e dendi mang'eny to gimiyo ibedo kod risk mar bedo kod kansa. Koro kaluwore kod kaka waneno, nikech wayudo information makonyowa mondo wa make informed choices kaluwore kod gik mwatimo. Koro mane omiyo wakwayi ni mondo ing'e kawuono ni gik mitimo to kod gik mitiyogo e dendi nyalo mi ibed kod atamalo mar yudo kansa. Awinjo kiwacho ni tuo mar kansa mar joma chuo niendi kadiponi ofwenye chon to en gima inyalo geng'. Kosike kiwango mane minyalo geng'e? Nitie stages mag kansa. Nitie stages mag kansa. Koro kata kwa wacho kod prostate cancer. Nitie stage 1, nitie stage 2, stage 3 kod stage 4. To stage 1 en thiedhe ok bedo matek, nikech kansa pok
oenea or ospread olandore mabor, wayudo ka pod en kamoro achiel, en thiedhe bedo mayot. To kama koro chope stage, chakre stage 3 gi stage 4, to wayudo ka management mare bedo matek, nikech wayudo ka ok wadhi luwo yo achiel kende mar thieth. Iyudo no timne ng'ato, watimo surgery, to kosetim surgery to kendo watiyo kod gimoro ma dho ngere miluongo ni radiotherapy mondo wanego cancer cells. To radiotherapy sama osechako tiyo kode, nitie gik maricho monyalo kelo mwaluongo ni effects ma undesirable on the body. Lakini kwa yude chon to thiedhe yot. To ka ng'ato rito mobiro ka odhi mbele watimo staging, to wayudo ka koro thiedhe koro bedo matek, nikech pesa mang'eny itiyogo, to kendo complication be pod nyalo wuok, to kendo possibility ni onyalo kendo riyo ka onyalo duogo kendo tugre kendo. Winjo ke sama wachako wuoyo ke wacho ni create awareness kokadho kuom tumaini la maisha. Ere kaka awareness ni ukele ne japiny ma samoro ka neno wasani endi? Watimoga campaigns gi sana watemo target institutions, kuonde tiegruok kata marketplaces. Wadhi timo kata samoro wadhi timo medical camps, to sama timo medical camps noero to we create go awareness about cancer. Makata week mabiro edweni nitie awareness mwadhi create to wabiro nyiso sama wasaikore. Neno Lolwe TV prodhi mbele kaindi gitwak wawuoyo to niendi mar prostate cancer. Prostate cancer en cancer niendi mamako duong' joma chuo. Omiyo kuma mama intiere ma en thuolo machielo mami mondo mi wapuonjere kadiponi pok iyude, ng'ini ang'o ma gini monego bed ni timo mondo mi iyude. To kadiponi se yude to fwenye kapod en stage mapiny to nyalo konye. Wakaw yo matin kod duoka maendi to jalony dhi lero to gina okenge mage monego bed ni wakaw mondo mi wageng'e kapok oyudowa. To kata kadiponi oseyudowa, ere konego bed ni wadak kode mondo mi ngimawa odhi mbele. Med kete kanyo kik idhi mabor. Mana kama janeno mar Lolwe TV prodhi mbele kaindi gi cheno niendi mar Ngima Mwandu. Kawuono kadiponi okiyawo TV mari wagomba ka kotenre koda tuo niendi mar cancer mamako duong' joma chuo. Kendo kadiponi kokiyawo TV mari ng'ino wasegik kanye, wasegik kama koro wadwa ng'iyo ni to ginang'o gini monego bed ni watimo kaka oganda mondo mi diponi kik tuo niendi sud kodwa machiegni kata mak ngimawa. Nyinga Rutho Chungo wan ka indi kod jalony mabende iluongo ni jalony Richard Lando olero na mathoth. Mana gik mono weyo godo jalony. Erokamano. Gin okenge mage monego bed ni wakawo mondo mi wane ni tuo ni ok omakowa. Nikech joluo nogo ngero ni geng'o ber maloyo thiedho. Chako chon bende ber moloyo dhi kajuoga. Wacha dieri kabisa. Yeah. Koro waseneno kod wach mar cancer. To nitie okang' kata tuo ma ng'ato nyalo kawo mondo ogeng' tuo mar cancer. Achiel kuom gi naseng'iso ni nonro oseng'isowa ni joma madho ndawa sasa nitie kod atamalo ahinya mar yudo cancer. So ing'isowa ni mondo cigarette smoking onego wa stop. Wawere go kabisa nikech waseyudo ni mano miyo wabedo kod chance mar yudo cancer. Mar ariyo, nonro oseng'isowa ni ka ok itim exercise pod in kod chance high risk. Idwaro ni mondo wabede jomoko ma bende itimo rako. Kitimo rako no ero koro mi bedo e hali mar yudo cancer bedo matin.
Wachako wayudo kendo ni wach mar madho kong'o. Kong'o oseyud ni nyalo keto ng'ato bede risk, high risk mar yudo kansa. Ng'ato nyalo penjo ni high risk type mar kansa ma relate to kong'o en mane? Achiel kuomgi en kansa mwaluongo ni kansa mar esophagus. Keching'e ni kong'o en gima corrosive, en kod gini. Koro ing'e ni ng'ama madhe mang'eny ahinya miyo oketho cells mek duol. Koro mano keto ng'ato atamalo mar yudo kansa. Koro kuom jok matiyo kode mang'eny, dwa ng'isgi ni mondo gi step down wach mar kong'o. To kane ber kabisa, to gi stop. Moro matimore kendo manyalo miyo ng'ato bed e risk is kikoso ma ok idhi mondo odhi ong'i dendi. Check up ni oseyud ni konyowa yudo kansa moko mopondo kane gichakore, to kendo koro thiedhogi kata manage gi bedo mayot. Mago gik mogina. To ka in e family ma ing'eyo ni first degree relative mari bende nitie kod achiel kuom kansa, ing'e ni in kod risk. Jok machalo kamano mondo gibi osiptal, itimnegi screening chon mondo ng'e ni to hali gi chalo nade. Moro kendo ok en mogik, vaccination. Nitie kansa mwaluongo ni liver cancer gi dho ngere. Oseyud ni kansa ni inyalo geng'e ka ng'ato yudo chanjo. Mano kansa mar chuny. Kansa mar chuny. Ka ng'ato yudo chanjo mar hepatitis. Koro wang'iso ji ni in janeno maneno wa oko kar kanyero, teme timo bidi mondo ibi osiptal iyud chanjo mondo ikony go ngimani. Chanjo ni inya time ne ng'ata koso nitie gik mikwongo ing'iyo kapok otimnigo? Chanjo nitie step mitimo ne ng'ato kapok omi chanjo. Nitie joma nyaka wa screen, nikech nitie joma nitie e gala moro ma oko mano oseyude ma dendgi okop up kod virusi mar hepatitis. Koro joma yudo ka dendgi onge immunity mar hepatitis, the hepatitis virus ema wamiyo chanjo. To ka yudi ka intiere koda hepatitis virus no to ok mi? Mano koro ok mi, inyalo mana ori e clinic more for a follow-up, subsequent follow-up. So, kamoro ni we ka kar kong'o ni endi, jo makwote asasa, nitiere gi risk mar yudo tuo mar kansa. Ing'e ni kong'o ka endi, wan gi kong'o tieng' nyadiriyo. Nitiere moro mopodhi ni, to gi moro pelele moro michwako, mipando ni. Gin gi risk gite koso mana miwacho ni ichwako ma ok ong'i kode? Ok ng'e ni michwako to kata kod masani mantie market. Gima ng'e ni kong'o en kong'o, lakini concentration mar alcohol content opogore igi. Koro wanyalo wache mana generally ni kong'o. Nikech wang'e ni kong'o, ing'e ni kako bedo distilled, kaka concentration mare obedo pewa, to concentration mare alcohol nitie malo. To mano miyo ng'ato nyalo bedo kod problem e liver mare. King'iyo state mar prostate cancer, anyenye i Kenya ka, inyalo kete kanye? Prostate cancer saniere, it is the second most commonest cancer death in men, particularly in men. And it is worrying us nikech kawang'iyo nonro mar Global 2018 ong'iso wa ni sani joma chuo nitie e hali mamaro mar yudo prostate cancer.
Gin ranyisi mage ma ng'ama dichuo oneno ka entiere godo nyalo nyise ni samoro nyalo bedo ni en gi prostate cancer? Erokamano. Prostate cancer ochakore to kendo ochakore mopondo kabisa. Nikech jomoko nitie ma osebedo kode, ochakore kuomgi to pod ok ging'eyo. To gima miyo wafwenyo gigieki, nitie signs ma ng'ato nyalo bedogo. Ng'ato nyalo bedo, daktari, tinde achung' mang'eny ahinya ka olo pi otieno. To kadhi chako olo pi, awinjo ka pek moro kabisa. Kadwa olo pi, achukra matek. Ng'ani be nyalo biro kawacho ni koolo pi to neno remo moro. Mano signs mar gino. Ng'ani be nyalo biro kawacho ni sama olo pi, mondo chung olo pi, oneno ka tek. Ng'ato be nyalo biro kawacho ni sama dhi olo pi, to olo pi tek. Pi wuok mana ni kandon te. Ng'ato be nyalo biro ni piny iarama. Koro mage ko gin ranyisi manyiso wa ni nyaka koro watim ne ng'ani nonro mondo wang'e ni en kod prostate cancer. To kata kadwa lero kar kanyo matin mondo kik wakele confusion moro kanyo matin. Ng'ama dichuo sama age ne dhi mbele onyalo bedo kod gik moko ariyo, prostate cancer kod moro mwaluongo ni BPH, nikech tuoche ariyo gi. BPH ni to en ang'o? BPH en opero, kuot mar opero. Gik moko ariyo gi nyiso signs and symptoms machalore, machuno wa ni mondo koro watim test mondo wang'e ni to ng'ani en kod kuot mar opero koso cancer mar prostate. Nikech ing'e ni sama prostate okuot to olo pi nyaka bed matek. Mana kapod wan mana kar olo pi kaendi, ing'e ni ka nyaka walerere japiny mondo miyo ng'e to wawuoyo ang'o. Dichuo mangima onego bed ni olo pi didi kare otieno achiel. Kendo kacho chien kae ni kodwa olo pi mang'eny gotieno. Ng'ama nomol mangima ma dichuo onego bed ni olo pi didi otieno. Anyway, en penyo sama nyalo bedo matek lakini anyway kanyo opogore nikech dendwa ing'e ni del opogore. Lakini wang'eyo ni gotieno wang'eyo ni ng'ato kinyalo dhi olo pi dichiel kata diriyo. Mano ok rach, nikech ok odhi disturb usingizi mari. To sama ochako ni kila mara kwa mara idhi didek kata ding'wen kata dibich, mano miyo wabede paro mang'eny kabisa, nikech tuo mar sukari be nyalo kelo mano. Koro nyaka wabed kod paro maler ni to ang'o matimore kar kae. Wang'e ni tuoche jogamre ga. Kendo ka in gi tuo ni endi to machielo bende donjo. Gin tuoche mage manyalo gamore ka dipo ni ng'ato nitie gi tuo mar kansa mar duong' joma chuo? Awinjo kisacho diabetes be nie iye kanyo. Okay. Tuoche jogamre en mana ni koro kansa en a different pathway. To ok wane gino mobedo associated ahinya kode, en mana ni luwore kod stage mare. Nikech kodhi malo, ka en stage advanced stage, to ibiro yudo ka ng'ani koro wacho ni kata ni unding'e rame kata kore rame, nikech kansa koro odhi owito kothe kuonde mopogore. Nikech onya to kendo dongo owito kothego kuonde mopogore e dendi. Koro mage manyalo wacho ni association
kod tuo mar kansa ni. E samo spread. Ting'eni sama kansa osedonjo e del to oketho organs mekwa. Kidney nyalo bedo affected nyaroki. Kata kod moko bende. Mana ka wadhi mapiyo nikech koro time, aneno ka saa bende ma wawang'wa. Wachope ni thieth mare mana mapiyo wang'eni thieth nyalo luwore gi stages ma gimoro segike. Inyalo lero janeno ni ka en stage 1 thieth mare nyalo bedo kama stage 2 kamano. Okay. Koro stage 1 sana nitie step minyalo kaw. Wan kod surgery minyalo tim, mano operation mondo ogol prostate oko. Nitie mar radiation minyalo tim, to nitie kendo yedhe minyalo mi ng'ato mondo tem duoko cells make cancer piny. To nitie hormone replacement therapy iluongo gi dho ngere, hormones minyalo mi ng'ato mondo tem konyo korka gigego. Koro gino luwore kod nitie scoring. Ok nyalo wacho ni stage 1 kata stage 2 kata nigi. Nitie daktari molony miluongo ni urologist surgeon madhi timo individual scoring mondo ng'e ni to idhi lu yo mane kithiedhi. Wach ni mogik, aneno ka koro saa chako ningono wangi. Erokamano. Chuno. Koro wach mogik inyalo wacho king'iyo kamera ni. Okay. Koro wach mogik manyalo nyiso janeno maneno wa oko ni kansa koro sebede kuomwa sechegi kaluwore kod lifestyle marwa. Waneno ni wanyalo wacho gi dho ngere ni the world has become a global village. To tuo ni koro ene iwa. To mondo wakonyre, ng'ato wuog chon mondo bi otimne screening to mondo yud kaka konyi e yo maber. To kendo kamedo kar kanyo matin, nitie joma nitie kod risk. Kaka na wawacho ni ng'ama nitie kod first degree family relative, joma chalo kamano risk margi nitie malo. Wakaribisa mondo bi hospital to mondo timnu screening. To koro katieko, wan wa Tumaini la Maisha e hospice room 22 Jaramogi Oginga Odinga. Kanyalo biro kuro to wanyalo pimoni mang'eny kalore kod tuo mar kansa. Erokamano ahinya. Erokamano. Kumiyo wa chance. Ikanyo no janeno Lolwe TV mai makela giko mar cheno niendi agero no ibo puonjre ko ganda iwinjo mana gima jalonyo wacho ni mondo mi wadhi e check up mondo mi gigo minyalo fweny chon ofweny kendo geng kapok odhi mabor. Lolwe Chungo ane makelo cheno niendi ka achiel kod jalony Richard Lando mawuok Tumaini la Maisha maidore Jaramogi Oginga Teaching and Referral Hospital. Oriti masani.